moro kinuto ombulu ka koro idhi e koro gwenge to koro ok bed ni mayot. Kok anyal kuot gi kato jotend migepe moko osewuoyo ma osemak dhogi kata jo wabunge moko moloyo jok ma e Central Province osewuoyo ni gini ne wakalo to kare gini inyowa monego bed ni weche mag osuru gi manyo wakalo gi tok teko gi kare nonego dwok gi piny gisewuoye ma uselando ma jopiny osewinjo ma dhano wacho ni to kare jogi nyocha neno ler moro rieny negi ma aparo ni mane gima omiyo wabunge gi nyodok chien iseneno kata wabunge mag Azimio ma waluongo no opposition kata minority ma gi dhok mowinjore osebedo ka wuok e bunge same go ombulu to giwuok nikech ohewi ng'amoye moting'o bade moringo kiny inyalo duoge dhano gisebedo ka giwacho ni gigi en gima dhano ok gisom ikala nikech osewachno ni kaluru koro gimbe ka gitimo kamano mondo gimor sirikal ma giungo kaka gin majority to adier chien gidugo gisomo to giyudo ni ang'omiyo ne waketo na avocado ni olemo matiatia ni koro nyaka ketne osuru to giywak na dier ka nyaka jalup jatend piny osewuoyo mowacho ni kuonde moko ne okal to nego bed ni iduogi ng'iyo koro mago emomiyo aparo ni gin ginyalo yudo alama mapiny to jok mayudo alama mamalo kaka Senetas apani Senetas osebedo ka rameny menyogi kabisa ka giketo maino gi e weche mag sirikal mag kor gwenge ka giwuotho kendo gigolo ripode kata ka gin e komiti TV gologi waswinjo gi e radio kata wasomo gi e gazet ka gitiyo gi maino margi koro aparo ni asto twak mantiere kacha cha ben ga twak mong'ith man malo ma ok yud kata kaponi gibro kalo gimoro to ok kale ka yawa dhi kode kaka jo National Assembly gin yawa dhi kode ikale akala ni mondo mi omor bad jok ma samoro osirou kuondego. Bende kopogore gi mano Johvine kitani nok wadong' gi matin e dakika 15 mar mondo mi watiek twak marwa. Kopogore gi mano bende naneno kendo nonro makamagi neno ka nutimo kata mana bed ni nutime kinde thuolo mar ndalo ariyo nutime kidienje mago mopogore opogore. Wach machielo ma bende nutime en kotenore kod chal mar arita ahinya e pachoka naneno ka kwan atamalo 58 wacho ni piny Kenya ochomo kama iwacho ni they believe the country is headed on the wrong path. Piny Kenya ochomo kama rach. Kata kamano kwan atamalo 19 feel ni the country is on the right trajectory. Magin neno ni piny Kenya ochomo kama ber. To kwan atamalo 19 mabende wacho ni piny Kenya ochomo kama ber. Giwacho ni en kaluwore kod peace and tranquility. Mano kaluwore kod wach mano mar arita kata mana kwe e yo makare. Sharon ibro yie koda ni kopogore gi koro kata ng'anyo madhi mbele sani mag dakteche kwe osebede moromo chakre ne ng'anyo mag jo Azimio